nikech kata mana kiwinjo gik mana jemane jalup jatend piny Kenya poro ninjo kanyo ka giwacho ni gibro ensure ni jatend piny masani obedo one term president e kind mamoko. Inene nade kaka inene? Ing'eni Sharon, macha meeting mar Jokas manyien tie nyoro nikech onge gima nyien kaka Meshak wache. Ka coalitions joseloso coalitions mopogore opogore. Inyalo paro ndalo Pentagon, ndalo CORD, ndalo NASA, maka mane lich moyo margi. Ing'eni margi ni iluongo ni populist politics. Gigo siasa moro ma jopiny dwa winjo, yani gichalo comedian. Nikech ineno kata gik mane Rigiji wacho. Kata ka Ruto nicha dwaro kom 2022, ji nowacho no obi yudo kom. To ng'ene macha to noonge kom, to noyudo kom no. Koro ng'ene seche magintie, gima na expect nikech ng'ene Rigiji osebedo ka wacho ni kogik higa dwe ni odhi launch party. Ting'eni gima gitimo kaka sebede strategy mar siasa ni. Siasa okonego bed ni bedo predictable. Ng'eni gin gisenyiso ji ni tayari wan waseng'eyo joma ni e grubno. Gin gitemo already gisekwalonwa penj. Mane menyisi ni gin Jokas nikech inyalo paro kata ndalo mane wan watimo earthquake mane waromo gi William Ruto. Iyudo kata kaka Kalonzo gi nokia. In fact ji nodhi Bomas ma ineno kaka Kalonzo gi wuok nikech ne gikia. Koro nwago siasa ma jopiny nok expect ni wanyalo riwo. Koro mane siasa monego bed ni ji go. To ng'ene jogi gin gina jomoko ma onge numbers ma ginyalo ywayo. Kech king'iyo for example naneno leadership mar ginene mar DAP Kenya DAP. Ni party leader Eugene Wamalwa, Secretary General David Eseli, Deputy Party Leader Wamunyinyi, another one Deputy Party Leader Ayub Savula, another Deputy Party Leader Natembea. Gina jo muwuok Western. Koro ng'eni gima timore sani ni chalo kama okosone girlfriend kata ukosana utimo divorce. Ing'eni sama ukosoru gi jaherani ting'eni koro odhi manyo enemies. Odhi manyo jomok dwari te. To dwa nyiso gi everything. Yani odwa no kethni. Odwa wacho ni omulo no tema ng'oto timo mani gima Rigiji timo. Koro gik mineno gi wacho gi te mago gik ma normal. Jopiny dwa winje chalo kaka comedy. To wacho ni ng'ato bro bedo one term president yonge strategy. Mano en lek ma jogo leko. Samoro strategy ginyalo bedo ni gintiere gi chenro nikech ka gibiro kanyakla moko en okang' mokwongo ma bende koro waneno ka jotelo gi riwore. Inyalo paro juma mokalo bende jatend duond bura mano mar NARC Kenya. Bende neno kanyo ka nolimo Rigiji kaka lungore mano jalib jatend piny Kenya machon. Kora penji kiwacho jatend NARC Kenya. Mano sir gi ker mane kom Uhuru Kenyatta man gi machinery gi pesa kaka dwarore moriwore gi joka to nokomiyo kata jakom kura e station ne to riwore gi Rigiji baba mancho konya kata mana election mane timo mar UDA mondo bed deputy president. Now ng'eni Rigiji nyalo bedo gi wach ma mit lakini ok nyisi ni mano wach ma mit no bro miyo ji gocho. Ng'eni jo Kenya sani ka en leadership ma replace Ruto ji wacho ni afadhali dhi e lesser devil. Ing'eni jogi chalre te jogo sebede telo te scorecard gi gin mane Rigiji ang'o mosetimo ne jo Kenya apart from ywak moywak ni Martha Karua en osetimo ang'o Eugene Wamalwa nje en minister mar defense osekonyo ji gang'o gina the same people gina iwacho no ong'era achiel mane bungu achiel koro onge chenjo ka iwacho ni gionge kodambi onge joka onge gima waluongo gi kisungu ni we are with all gionge power gionge mobilization king'iyo Rigiji onge face mar Kenya en kowuok Wamunyoro odhi Nyeri kowuok Nyeri en Runyenjes kowuok Runyenjes en Kiambu koro ng'ata ilo na to dwa ywa kura kuyo wade ng'eni ka do bet ng'ama serious to odhi kata mana Homa Bay Raila Odinga Stadium kacha tembo goal statement mogologo owuoyo kata koni odhi kata mana yo Rift Valley bogole statement lakini kineno Wamunyoro ti inena mana gi uchochezi yani iwacho mana ichalo ng'adako uwe maonge break koro mago to ji bro ng'iyo go koro mago ok bwogo nikech strategy e siasa ka gima important nikech ong'ino dongi